Expensive moingo ma oko. Eh. Underlying problem lem ka kaluwore kod in daktari nyalo bedo ang'o? Mibadhi. Wawe wacho weche mang'eny. Gimomiyo nengo mar sukari miketo pinywa ka ni malo moloyo nengo mar sukari ma oko en mibadhi. Onge kama mibadhi ni lichie kaka kar sukari. Nikech mokwongo Wakaw kata ni jopur, ok ni ka jopur noriwore moketo Outgrowers Association, mano gintiere go. Jopur giwegi bende nitiere, kambe bende nitiere. To mibadhi ni ochakore mana ni samoro iwacho ni koro jopur, jo, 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 jopur oriwore, koro gidwaro kaka digiyud pesa, kaka dimigi fertilizer, kaka dipurnegi mondo koro ka wang' ose osegel sukari to ging'ado kama mibadhi chakore ko kata kowach ni miyo jopur manyiwa to manyiwa ni inwang'o ni ok ochop ne jopur ikele to ok ochop ne jopur moko bende ing'ado ok donji to kata ka wang' japur osepur motero motero tiang' kami kamidhi rege tiang' ei ei factory ka bende mibadhi nitie ma ka ng'ato okelo kata tan To kaka ipime. tan 50 tibiro nwang'o ni indiko ne nokelo tan 100. Kiseng'iyo mano, nengo mar sukari mowuok ka oseidho diriyo molo maloka nikech wawuondore ni sukari tan 50 100 ogolo sukari maromo kama to ka en 100 a en 50 tiende ni Iwacho ni koro wan nengo miloso go sukari ni malo. Nengo ok ni malo, a wakwelo. Eh. To kembe gi kata mana mag sukari nikech atiyo gi ranyisi mar sukari nikech en mantiere kembe mantiere gwenge magwa ma Kaluo. To kisetimo waweya kata kisetimo kata kisetim kamano ma, ka koro sukari ni nengo ni malo koro kendo ikoni okay koro waonge sukari wadhi waom sukari lo oko. Joma omo sukari loka gi ibro nwang'o ni gin bende e joma samoro jotele otele kambegi to giomo sukari inwang'o ni oket kata ni kambi ma kama kidhi e supermarket tinwang'o ni sukachi ne to kambi no ting'e ni nyocha olor ok gol sukari tiende ni jogo odhi ogolo sukari oko to kelo ka to kete kalatas mar mae koro wan mawa gi tho To maka to timo ang'o dhi? Duto en duto en ang'o? En en mibadhi. Emomiyo gima duong' monego wakwong ng'i en mibadhi. Eka koro weche moko biro biro ni to masinde mwatiyogo mago mana namba adi? Namba ariyo. Mokwongo wagol mibadhi. Imineno ka sani koro iwacho ni wadwa timo leasing. Gimomiyo an leasing no nayie kode moloyo uso gi nikech Kambegi kaka nochakgi, kambi ka kambi nigi gimoro miluongo ni lowo ma nomiye maduong' miluongo ni nucleus ma mar kambi. Ma kiuso kambi, kik iling' ni, ni masinde motige miuso, iuso nyaka lowono. To lowoni ne mar jopiny. Ma kuonde mamoko, jopiny nogolo lowo, kata nochulgi to ne mago lopegi. Miyo leasing ni ober. To kapod ok wagolo mibadhi, ni joma tiyo e kambi kwalo kambi. Joma oko bende biro ni omo sukari to giomo sukari to a gikwalo macha momiyo nengone ni piny koro gikelo ma oko koro gisike ni chuth. Kok wang'iyo yor mibadhi e wach sukari to lich. Koro kichako ing'iyo kambe gogo bende kata jopiny bende samoro wang' nicha ogwang' nicha gweno ka ji owinjore ni ah omiyi omiyi pesa kambi omiyi pesa mondo ipurgo niang' mondo kisepuro niang' titer mondo odhi ong'adi mondo ochuli inwang'o ni ng'ato be koro niang' ni koro ok odhi ouse e kambi ni koro odwa dhi use e kambi Machielo. machielo. Ahinya ahinya mago mag ji giwegi. To kumodhi to kata kouse e kambi manyocha ouse ni wuond bende iwuonde An aseneno kara mar od bura kane jomoko biro, Kibos obiro ni dwa puro niang'. To ka gisepuro niang', ok naneno kata wuon niang' achiel mane oyudo pesa. Kidhi ting'ado ma ing'ado ma kokel kalatas ni ka wang' inone to ok ine ka gi japur ni boyo. Nitie mibadhi moro e Kenya ka ma ji oseyie chunygi ni wan wadak gi mibadhi, gino negowa, we aweya kambegi, onegowa gimoro amora. Koro koro ichuno ni to, to, to jo, jo weg kambe gi bende. Gin bende ka jomoko no kambi nosetiyo gi, jo, gi, gi jopur moko mokoni a jopur gi wamiyo pesa watimo to jokambe gi be chako biro dhi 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 kwalo niang' ikwalo ikwalo niang'. Gin gi Mar ok ariyo wili- ka koro gigi ok ti malong'o jopur moko be nopuro to niang' osechiek. Ma koro en achiedh nade ma kata koro dwaro mar ketogi kata mana e lwet ji giwegi be nyalo konyo tieko mibadhi? Kotimne leasing mondo obed e lwet ji giwegi, ng'ama rito gire opogore gi ng'ama rito gir sirkal. Nitie gimoro ma ji ok ong'e thurwa ka. Ni gir sirkal en mari. Kinego gir sirkal, inegori. Kikwalo sirkal, ikwalori. Ng'e ni kokwal pesa mar sirkal, To mano pesa ni. en pesa ni. Nikech Kiny ok osuru inyal dhi igolo. osiptal nidwaro yath to nyoro nyo ukwalo pesa osiptal nyo ukwalo pesa sirkal ok iminyiewo yath gi miyo mibadhi manie wach Mana ni kata mana daktari kineno jok makwalogi gin mana ji matin kopogore kata mana gi ji mang'eny samoro manyalo bedo ni yudo ber mare. Ang'e ni mibadhi te liech ahinya ahinya e kembe mathoth. To nitie gimoro mong'ere gi dho ngere kaka monopoly. Ok ema asewacho ni jogi koro ka gin kambe matin to giriwore to giyiere e nengo. Ok giyiere e nengo ni mane nengo kaka nyocha gitiyo gi pesa koro wakete ohala ni matin e wiye. En na nengo midwa yudo pesa mang'eny mahinyo japiny. Japiny kisehinyo ok nyal nyiepo. Ibende piny ni otudore ma kik iling' ni rieko moro ni ka ji oriwre e gimoro kata en ohala kata en sirkal ni tidwa chamo mang'eny molo nyawadu gi yor mibadhi gino nyaka wang' luorre mibende oketh gino ma uduto chalo joma kwalo kambi ma gitiye giling' ni kambi duong' ma ok nyal tho gikwale mos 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 ae kambi otho gin be koro gionge tich koro ni union go koko to chieng' mane ikwelo to onge ng'ama onge gi union ni ka go koko ni ji owe kwalo kambi miyo mibadhi nyaka waket e chunywa gik moko duto mwadwa timo e Kenya wa kae ka ok wakwongo wagore gi mibadhi mwagole e chunywa naneno kamoro ka ng'ato ondiko gi dho wasungu ni it is not corruption unless you are caught nyaka wabed e chunywa wegi ni wang'e ni gini rach biro ketho piny biro ketho kambi kata ober sani to nyalo konya kata ka in ng'ama E kinde thuolo mitelo mabiro. kata ka in ng'ama mitelo to miyi kata milion 10 moro ti in gi kambi maduong' mar bilion kambi mar bilion ni koro ikaw ikete lwet weg joma nigi mwandu samoro imiye mana joma oko to in omiyi kata mana milion 10 gitimiyo gi bilion awinjo story ni kane wazungu biro ka ni ne gikawo ndiga kata gi kiyo timiyo chief to koro chief ng'ado ang'ada lowo onge pogruok wan sani wasomo wan imiyowa Mercedes gi ot moro matin wakawo kambi ngima tetete gi piny wamiyo jomoko Aya, mano Mae gima negowa. Erokamano ahinya. Bernard, minyalo mana medo kapok wakawo yo matin. Koro Charlotte, anya medo ni king'iyo